E kindeni ma jopur osechako iko puothegi kod komo ka gigeto yudo keyo mabup machwere, moko kuom rowere e kaunti ma Siaya obiro kanyakla mar timo pur e yor lony kaka keyo pi e tie cham ka gitiyo kod pipe kata otogoro kaka yo mar kedo gi lokruok mar kor lwasi. Kaka Steve Biko leronwa, rowerego noywago bor mar chiro kod nengo mamalo mar mwandu mag pur, gino ma osenego lek mar thothgi magombo donjo e pur kod ohala. Alure kod koth mosebedo ka chwe e kauntis mopogore pacho ka, moko kuom jopur osechako iko puothegi e kinde ma moko to osekomo. E kar chung' od bura ma Lego Usonga, moko kuom rowere ahinya to manyocha otieko penj maduong' mar klas 12 higa mokalo obiro kanyakla mar timo pur e yor lony manyasani ma giwacho ni kod yuto ni mar pesa nitiere lo. En ni gini ok en mana mar joma dongo kende, en nyaka mar rawere ka wan kama. Kik ine ni koro ng'ama dhi e puodho ng'ano kodhi sikul, ng'ano nigi digri maduong' e wiye kanyo kabisa, kendo ma kata in bende kiwuok midonjo e puodhono tibiro yuto kendo ibiro bedo gi dongruok maduong' ahinya moingo kata ng'at manie ofis cha. Kama inena ni nyocha eka form 4 eka timo form 4 mara nyocha higa mokalo. To adonjo e pur ni tafwenyo ni en gima go ohala ahinya. Asefwenyo ni chiemo ma wamanyo, pesa moro amora ma wamanyo ni, pesa ni mna ipuothwa ka. Otelnegi kod Francis Oluoch, rowerego kata kamano noywago nengo mar mwandu mag chako pur kaka fertilizer kod bor mar chiro, gigo magiwacho ni osenego lek margi mar donjo e pur. Koro gik moko ma wakalie ka wapuro gin nengo mag fertilizer iseyudo kodhi malo, sama yudo kata ka nengo mag yudo ka wadwa kelo pur manyasani. Yudo ka gik mitiyo godo e pur manyasani nengo gini malo. Koro yudo ka samoro jopur ok nyal yudo gi machiegni mondo mi giket puro bed malo e kaunti wa Siaya ka. Nada kwayo governor ma Siaya kaunti mondo kony rawere gi a certain amount maginyalo chako godo kata pur margi giwegi mondo gibed gi pesa gi income gi gitenganisha go group margi kendgi makata ka gilak gimoro to ginyalo dhi to gigolo kanyo to gitiyo go tijegi moloyo kata mayo ji. E kinde no, rowerego nonyiso geno margi ni pur mar ohala biro loko ngimagi, ka gikwayo rowere wetegi mondo donje e pur mar ohala kaka achiel kuom yore mag chugo thuolo mag tije giwegi kendo kedo gi nok mar tije pacho ka. Anyiso ni chiemo moro amora ma didwar tinya yudo mane farm ka. Pesa moro amora ma idwaro inya yudo mane farm ka. Waduto kaka wang'eyo en ni higa mokalo lwasi no chando ahinya to jopur marod mang'eny noyudo loss mang'eny koa kuom pur. To kwabire lony manyasani ni wafwenyo ni wan kod drip pipes makonyo waketo pi ei cham. Tich mar pur en tich maber kendo okip rowere busy, then okelo income piyo piyo. Kendo gima kwayo sirikal mondo oduoknwa chien nengo fertilizer, nengo feeds minyalo feed godo gwen. Korka kore, apisa mar migawo mar pur, pith kod lupo e kaunti ma Siaya, Elizabeth Adongo, nowacho ni gisechako tiego jopur yore mag kedo gi lokruok e kor lwasi mar yudo keyo mabup moting'o nyaka miyo gi kodhi ma ok odewo oro e nengo moyweyo. We focus a lot on productivity and gima wanyalo biro, gima watimo sani ni waloso gi kata mana especially kata youth go tibiro tinyiso ni adwa timo eka achiel, adwa timo eka ariyo, tikonyi pango ming'eni gimikete iye idhi yudo. To sama ikete no ipange maber, mang'eni ka tiyo kata gi siling kama tadhi yudo kama. Koro mane gima waluongo ni commercialization of agriculture, nikech ohala